mana kamanya korongo Joan kiwinjo kanyo kaka goyo bul paro ni ang'o ahinya kintiere kata mana ka in japuonj in nyathi masomo CBE kata bed ni dongo ka intiere kanisa ma bende goyo thumbe makamagi nyaka sani. Omiyo kiny ma kawuono e chenro mar pok opogore wadwa timo pok mano mar loso ng'ondo mopogore opogore mago mag thum manyo moruo kanyo bul wantiere gi oyieke kido mopogore opogore e kind mamoko. Nitiere jal ma bende osebedo katimo tijni e kar chung' od bura man e kaunti ma Kisumo kaendi kama ong'ere kaka Masai Market. Adaro mar mondo mi ayange mar mondo mi onyis nyinge gi kama nochako loso thumbe makamagi. Arokin machiegni e chenro mar pok opogore. Erokamano. Kwachako nyingi iya kanye? An nyinga iluongo ni Geoffrey. An jadak ma Nyamasaria kae within town kae, lakini adonge e chiro kae tang'eyo gik mang'eny mana puonjra kaneno ka ji loso koko achako ambe losogi. Wacho ni nichako losogi, mane en kinde mage manichako loso to gin ang'o miloso? Mae en kinde machon emano chakre ka nan gi jaduong'na taneno ka gigi berna ema drop adonje ei gigi taneno ka be gilosre piyo kendo ginyalo deliver pesa piyo. Koro mana anadonje to mane tija mana an kora ahero. To Geoffrey mano ne en higa mane? Sani to kanyal paro nikech an to iseloso gi kuom thuolo malach. Aseloso kuom thuolo malach. Kisesenyi koro mga Joan gik miloso? Aloso bunde mineno kaegi. Kido mopogore opogore. Wan gi thumbe kaka nyatiti, wan gi jembe drum, wan gi bunde mathindo ma jo CBC nyalo kawo tero e skul, wan gi madongo mag jo angla. Gimoro amora mibiro tiloso ni alosa to bora ni en mar pien. Ing'eni tinde CBC jonyuol inyiso mar mondo mi olos gin giwegi gi kod nyithindgi loso. Manyiso ni gibiro iru ka mar mondo mulos negi to gichulo koso mano. Nitiere jonyuol makelo nyithindo wapuonjo to dhi otweyo to miye material to nitiere be mwanyalo chako loso to awenegi e kore to endelea loso gigo. Kamane kaka wan watiyoga. Kilernegi kido mopogore opogore mago mag bul ma intiere godo. Wan gi bul mang'eny mag joro kaka ma. Mae joro eroga tugogo emomiyo wahero lose. Joro kobiro to konende to nyako mor nikech mae gima gitiyogo e kanisa. To wan gi mag jo skul kaka magi. Nyithi skul kawo jo seko ka gidhi e drama gitiyogo. To wan gi orutu be gi nyatiti. Mae nyatiti matin mar jo CBC walose gi agwata. Toke ka en agwata. Koro koselose to jo CBC nyalo bete kata ng'ato nyalo kawe to kete e wi ot. Obet ka maridadi. Emomiyo agore ki Kenya. To bet maridadi to skul inyalo ti kode ki nyatiti. To wan gi mae kaka orutu. En koro watiyo gi bao mondo walose. To eroga ywak e skul itiyo kode gi jower jang'o. Wende mang'eny waseneno ka ji tiyo kode. Ani rudha kama to go saut to jatwin be tiyo. Tining'e gogi te? Anyalo gogi lakini kanyal go kaka jawer ahinya nikech an ang'e mana loso to gini lakini apuonjra ga be gogi seche moko. Sama ng'ato biro nyalo nyisa ni gona kata matin kanyalo go. Ting'e nade waya maywak nikech waya bende nitie mopogore opogore. Waya asetiyo gi wechni mopogore. Asetiyo gi waya mar pikipiki tang'e kaka sauti ni wuok. Mora tiyo gi mar tuk. Yani gimoro amora mar gari anyalo temo wachgi to kaneno mayot maywak ema tiyogo. Sani to koro atiyo gi mar tuk. To usi bende opogore? Usi bende opogore. To mar usi to ni wach nang'o? Magi usi kido mage mitiyo godo? Ma itwang'o go wuoche. Mag wuoche? Mag wuoche maloso to. Koro be kamane kaka nyatiti kore go. To wan gi madunga kama. Mae koro watiyo gi tennis. Tennis koro goye to ntiere gi sauti wapango ntiere kaka wapange to bet. To en koro tiyo kode gi yien. Koro yien ni matek yudo. Mano yien mane? Mae yien moyudre e bungu. Sana ong'eny ga seme. Mikunyogo iloso go kom nyaluo kaka inyalo kuny tiloso go gini. Koro en yien matek? En yien ma kunye yot. To kwa ni bul nikech aneno ka thothne intiere koda bul. Bul uloso gi piende mage? Bul wantiere gi special pien mawuok from Nairobi. Kwasedhi wago order tikelonwa special go lakini gin expensive. Seche moko an koro kaka artist kaonge haraka mar order anyalo dhi nyaka e Slaughter, Rabuor kata Kondele, yani kuma Slaughter ntiere within Kisumu. Tadhi akawo
kitwaye korot to bet maber to duogo kaka mar Nairobi, lakini mano kawo mo time mang'eny. Ka yudo tich mapiyo piyo tago oda Nairobi. Magina pien dhiang'. Gin pien dhiang' lakini is treated okodum. Yudo ka en ober sate. Makoro iuso nugo ka oselose chuth, inyalo los go law, iloso go gik mopogore. To nitie kido mopogore opogore nikech akeni bende isewinjoga muro bul. Muro bul biro sama koyo ng'ich. Sama chieng' ng'eny muro bul onge. Lakini ka koyo ng'ich to be igoye mang'eny tiyudo ka gimofonyre kode. Koro inyalo kete but liet to ywaye to duogo kendo mobet maber. Nikech gini to dwaro liet ema keto ywak matek. Odwa liet kosere to koro ko ywak matek. Kata chieng' kosethole to Emomeni mogige chieng'. Mogige chieng'. Mar mondo mi gibed koda. Mondo gibed gi yani sauti moro mamalo. Ma ben pien nikech mae pien mathin mong'ado mar diel to achwero. Ochwere ma en koro en onge yier. Kata ka ng'ato dwaro, ng'ato nyalo biro ga ni yiero kadwa chwer nage gi wembe. Koro ng'ato dwaro mondo chwer. Mondo bed mayom kaka ma. To koro en pien dhiang', pien diel sana mora lakini mar diel ma watiyo go ka. To pogruok mane mantiere ei magi bende? Magi pogruok gi en mar dhiang'. En ni ywaye gi chuma kitiune. Kidwoke malo mane iride, yani en gore iride, en gimi kira tirido. Koro inyalo mbeke, inyalo duoke chien. chien. Lure gi height ma ng'ato nitiere. Nyaka gi mar dhiang', gi pien dhiang'. Koko tiyo maber. Bende no ka ji pod embrace thumbe kanyakla kod bul kaka chon. Ngeni chon nan tindo tuga kendo bende pod gidhi godo mbele. Sani kaka nwach CBC nobiro, koko gigo chako bet mang'eny molo kata chon. Nikech mane ndalo moko nosechako lal. To kaka nokele CBC koro chuno ni nyithindo gi ong'e gigi. Gimbe ging'iso gi ni giwer nyaka giti gi bunde wage, koro emane tich ochako biro mang'eny mar pien no. Piem chal nade? Competition ok ng'eny ahinya nikech Kisumu kae aonge ng'atimo gigo. Almost e chiro kae an malosogi. Mana ka dhi Nairobi ema an gi artist mang'eny maloso jomopogore opogore. Koro an to koni naneno ni ber na nikech an kenda. To dakane kata mana ka gintiere koda kede moko migo godo bul. Kede ntiere moko mwaloso, to ntiere yani ji mang'eny nyiewogi ga. Waloso ga mang'eny, jogo drum sets to biro ka. To ketego tugolo ga kanyo? Ketego to wadhi waloso kibuye. Akawo yien tadhi aloso kibuye. Jo shop gi maloso bao gi. Tiere masin ma gin go to giloso na maleny kaka dwaro. To kabira loso. Geoffrey moro ni dhiga godo nyime. Akeni mane nang'o? Nikech okaneno ma e pacho ka. Ma en bao moro en ilose kaka round kama. Temba tuweyo pien kuome. En ochal gi nyatiti. Samilose en mana gimiloso alosa within a single kaka yien modolre. Titucho bucha boro en nyawad gi nyatiti. To en nyatiti ma Uganda ma jogo tiyogo. Gimbe giluonge ni nyatiti lakini gin gi nying moro ma giluongo ni adungul. Mano koro embe ilose alosa mos tikete kamae to bet gi string. Koro string gego ene magi. Tin magi kelo ng'eyo loso nade? An chon natero ga gik moko Kampala, Uganda. Mano tere gigo mana naneno ga kaka giloso tabet kodgi, mwang'iyo kodgi. Mana agolo idea inano. Magik mang'eny na apuonjre Uganda gi wuotho mang'eny exhibition ema nomiyo ang'eyo loso gigo. To nengo gi chal nade? Nengo gi to luwore ga ka uromo gi ng'ato. Tiere ng'a dwaro garaka, nengo ne nyaka bed malo nikech en gima itime garaka to idhi omo gik material be ken Nairobi tidware kawuono gokinyi kawe, koro mago gik ma parcel matiyo gi pesa mang'eny piyo. Lakini ken gima nosebudhe chiro ka nengo to winjra nikech en gima narita ni ogi. Nengo pogore opogore. How do you market yourself? Nikech ng'ato kupenyo ni nengo, ng'ato biro dwaro ng'e ni Geoffrey ni entiere social media. To kose entiere gi namba mar simu. Nengo mar gigi ntiere mwaketo mokanyal dok piny. Gimoro amora man kae obed ni en kata oyeko mar kanisa ni, nengo ne kochopo maximum ntiere nengo ne mogik. Kaka ma anyalo wacho ni adwaro 100 mogik. Koro in case ng'ama wene ka onge, embe nyaka odwar gimoro, nyalo wacho kata 800 oyud 200 moro kata 100. Nikech an aloso tawene gi gin giuso. Mami yudo ka duka ntiere gik maloso. Ini mintiere koro miyogi. Miyogi koro ko uso tayudo commission. Kaka magi an maloso
koro ko ouso to nitiere commission mamba demand ni ma imara tambe duka namba nitiere maketo koro en kamano kaka watimo go ohala. To koro namba ni mar ong'we yamo en mane? Namba na mar ong'we yamo sani to okoti makoro ni yudi nade? Idhi yuda gini ka awuok ka to baadaye adhi kawo moro, nadwar loko moro nikech nayudo ka ng'ato interfere gi mano. Makoro ng'ato ka dwari kata ka dwa mwandu to koro gibi abia Masai Market mana kawuono ema ichakre wigi ni man kamano, lakini wiki mo ndalo mokalo ga to ne koro dhi nyiewo namba simu manyien. Adhi keto manyien nikech ng'ano ne kawo gik moko e iye koro aneno ni onge tiende awene kara line no achaka kawo manyien. Adwaro mar mondo mi jiw oganda ahinya ka wang'iyo kata mana magi gik mana ji odongo godo. Samoro nyithindo masa nyalo neno gi CBC, CBE mabende itimo ni. Tij lwedo ahinya mar dongo culture, kitwa gi timbewa. Ahinya kaka oganda ma Nyaluo. Nikech nitiere kana nyithindo minyuolo sani makia kata ni nyatiti en ang'o, orutu en ang'o, gin giwinjo kaka nyithindo mathindo sani gi to ng'eny gi emikelo wapuonjo. Ng'eny gi to sani osechako donje gigo ipuonjo gi jonyuol gi. Odhi maber, oloso nyaka ogute ang'o mag jodongo. Achiedh nade mopogore mabende osebedo kukadhe? Wathagre nikech welo wan gi jomoko ma nigi oko giwacho ni gin magiloso. Koro yudo ni ng'ato makaro biira moko osekete Facebook ang'o gini onyako dhir ng'ano to ng'ano luwo ira, koro yudo ka an ma wuok gi pesa matin to yudo pesa mang'eny. Ain Geoffrey ni seloso kotende kod material chien kacha ahinya kwang'yo pien mabende tiyo godo. Ting'eni pien kende emok tigo godo kata mani bul kata mano yieke. Inyalo mana nyiso gi ne gin ang'o gine mantiere gi podi. Ineno bul kaka ma wan gi gimoro kaka ndo mag plastik, wan gi pipe maduong'. Inyalo ti gi pipe to mostly pipe yudo ni en expensive, koro chuno wadhi wakawo drum mar rangi maro mabet tek emwaloso go material mantiere iye kae. To oyieke gi oyieke gi ok watigo pekle, en mana mabati molosi to ntiere mar opeke. Koro mar peke ni to mae to peke tu emwaloso go, mae to koro tieko go tiyo pichwe. Wawang'o peke mondo ywag matek, nikech kok wawang'o to onyalo ywag ako ywag. Wakete mach monde mawang'. Alafu koko vil. To nitie yieke moro to kikoso ma yieke mar kanisa. Nitiere kaka wakawo gine. Wanyalo dhi wamany lum moro madongo kata wakawo bel moseti koro wang'ado wiye to wapango gine ni to waketo kite iye. Wanyalo keto kata nyabende, sana nyabende maywak. Nyabende pod yudrega? Nyabende to yudre bungu moko. Sana e tie aora nyabende to ntie. Mage mumanyo? Wamanyo to waketo to kwaneno ka en mar haraka wanyalo kawo kite moko ntiere maleny ga mar rochere ga mabiro brown be wakete iye to beno be pod ywak aywaka kaka mae. To tiegruok bende chiwo ne jok mada training? To ng'eny ji apuonjo ga an joma seyudo jo pesa en achiel lakini joma gombo to ba puonjo ga nono to ang'ise ni bi tapuonje to ang'ise to dhi otimo to kelo kaseneno ka ber ang'ise ni chak ichenji kamano mong'e. Yani mano to koro osiepe ma gin alwora mogombo mondo tim gima timo ni. Mar mondo lakini jotelo madongo gi kaka joma akiara go ibiro gi nyithindo to akete klas tapuonjo ndalo 2-3 kata wik achiel nyathi omako ka en nyathi mamako to mako piyo. Wachni mogik ne jonyuol mar siro pok mago mag nyithindo, talanta mag nyithindo kanyakla kod nyithindo manigi talanta debed mane? Anyalo siro jonyuol mariek. Nyathini kaponi ok dwa dhi skul kata skul bage gigi golo gigi chiwo ngima. Inyalo yudo nyathini kong'e loso to kidwa mondo losi to gini onyalo loso magara skul modhiye to konyo. Koro gimo oloso ni nyalo konyo ngimane moloyo skul mag gine ni. To ne jowa mar mondo mi promoti jogu ma nyalo promota inyalo bira Masai Market penjo Geoffrey artist to ing'isa to
wawinjra ti promota. To Uganda bende ni wacho ni nisetimo ga biashara. Asetimo ang'e Kampala e dier town kanyo te ang'eyo kuma craft. Koro gik mang'e loso ng'eny. Ok kata ni pien lilo. To kata mana magi dong bi itiyo godo moko kuom gidong bi itiyo godo e piny Uganda. Kata magi itiyo go kaka maya tang'oni ni itiyo go Uganda. Kata opato mag pien. Aginya koro Mgojwa kodhi gi mbaka chenro mar pogore en wacho gi timo. Koro nitiere kit goyo thum mong'ere kaka dunglu. En gimoro ma Geoffrey loso gi sani. Ta dunglu ni wuok e piny mar Uganda. Gisane dwaro mar mondo bi Geoffrey lernwa kaka olose gi kaka mituge godo nyasi mopogore ma bende ituge godo. Aparo ni Geoffrey inyalo lero negi kiloso dong nyalo loso kidhi mbele gi tich. Aloso. Nyisgi ni adunglu ni en makanye. Adunglu ni en ma Uganda. En bao mikawo tiloso V ka sanduku ma jo Uganda loso gacha. Kiselose V tiketo bao tituene. Kisetue tembe kedo na keta strings aboro. Ochal gi nyatiti. Koro en sample ma nyatiti ma Kenya ka, lakini koro gin ma nyatiti gi. Koro string aboro gi en mana mako gi to gitudo gi mos mos achiel kachiel tiso e burno. Kiseso e burno to dhi ywak. Koro atimoni kaka onego bedi. Ming'e chwani omoko. Iwinjo ko ywak chiel kachiel. Ing'iyo buche be maber mondo kiki kete bur moko nego bedi. Nego ringi koringo bur ka bur dhi gi size mapiny koni. Isetue kamano. Tidhi e mar ariyo, mar adek. Mano bur ineno koro ywak maber. Bur mar ariyo. Tuga kode mana kamano. Ipo mana korumo. Mano bur mar adek. Wadhi adhiya step by step to bet. Anyalo kasetieke to koro en gi string aboro. String aboro gi mamiyo oywak. Mano koro nyatiti kido. Mae koro kido mar Uganda. Jo Uganda okete kaka nyatiti. Lakini gin giluonge ni adunglu. Gin joluo moko mawacho dholuo mong'adre. Mane ma gitiyogo kaka adunglu. Koro pogruok mar nyatiti ma Kenya gi mar Uganda en man? Nyatiti mar Uganda ma Kenya en string aboro. Ambo chal gi majaja lakini mae koro wayudo yien ni. Yien ni wadhi e bungu. Bungu ama chon ma kiyudo bungu to Yosia kocha ng'enyne ma bungu go pod ntiere. Idhi kawo bungu ting'ado yien no. Kiseng'ado yien no maber tikunyo iye. Kisekunyo iye mobet ma en aloe iye ka inside there. Iyudo ka en sawa. Alafu koki nyalo manyo pien tiketo timanyo yiende adek tiketo ni tiloso nyatitiwa ma kawaida. Ende tiji ok yot nikech yien ni en expensive yudo. Nyaka idhi lu bungu mitimang'o. Koro emomiyo iyudo ka beche iyudo ka en malo be. Bur ni golo sound ma inyalo winjo tinyalo kedni pesa kiwer katang'o. Seche moko ka saundi be sauto dok piny ichaki loke to bet gi sound mopogore. Mane kaka oket bur ni en gi meaning mang'eny. Inyalo kedni pesa kata koko no be inyalo loko. Wagoni rek mane nyako miswa kit pok ma itimo mondo mopogore ma iloso. Mana kuma nyako Mgojwa koro kiny makabuono ka pod ni nitiere gi nyathi mar CBC. Achiel kuom jogo kuma bende nyalo tigo ni nyathi en Geoffrey mar mondo mi kitwa gi timbewa mar mondo mi kik wiwa wil godo. Mano moriwo Rutu wantiere gi nyatiti e kind mwandu mopogore. Adaro mar mondo wawegi kanyo chenro makama nwakelo ni kiny makawuono e kaunti mano ma Kisumo. Wantiere
e kar dak mong'ere kaka Nyamasaria, ma bende nitiere e apaya machiegni mano gi Nairobi Road. To wamake gi kanyo, warad kendo juma mabiro e chenro mar poko pogore. Nyinga Sharon Ong'ao, oritiero masani.